jatelo. Ahinya nyawuoyi matin. Lal na. An antiere. Nasabiro ka bang dala adek pok nanwang'i ga. Isamiro ka mar dala adek moluore? Ok iyuda. Pok nanwang'i. Ano wada wan kaka jotelo ing'eni samoro wabedo gi buche mang'eny. Koro samoro wadhi e bura sama tin bende wachako wadhi kamachielo, sama tin bende idwaro assembly. Koro imo ka weche mag bedo jatelo. Nyalo mi chapni mang'eny ahinya. Tie to antie. Mano ber. Kamano. To nabiro manyi ka. Ibiro? Abiro. Arwaki pacho. Erokamano. Arwaki pacho. Ok ine ka chieng' rieny malich. Koro awacho ni we aywe tiponi matin. Nikech kar gimoro saa 8 ka. Adwa ni mondo mi aring adhi an assembly ka. Speaker ogochona. Dwara ni mondo modho abed e bura moro kanyo matin. Mondo wang'i kaka kaunti marwa ni weche nyalo bedo mayot. Ok ine ka sani weche tek kaluwore gi weche mag budget. Koro wadwa ni mondo mi wang'i kaka weche mag kaunti wani wanyalo loso an kaka MCA ka otera gi speaker mara. Kamano wuora. Mano ber. Arwaki dalana kama thoth. Erokamano. To in ok ang'eyi wuoyi matin? An wuod joka Pius. In wuod joka Pius? Pius ma wuonu ng'eno osiepna. Pius ma wuonu wagogo opira. Mano higa mar 81. Wiya okane wil to nokia Kiswahili ming'eni klas. An mana temo puonje Kiswahili. Oswayo norache nyowuoyo. Ok ang'e ni sani to odhi kodu nade kata mana goswayo dala kanyo. Sani to odhi maber. To ungima maber? Wangima. Erokamano. Wan be wadache e alwora. Mano ber. To wach mane ma intiere godo wuora mondo awinj ane wachni? Wach ma an godo jatelo. Ya. An gi wach na asebedo ka chandora. Isebedo kichandori? An gi nyithindo ywak kuoma. Nyithindo ywak kuomi? Dhako be omoko kuoma. Dhako bende omoko kuomi? Tich be aonge godo emomiyo abiro iri ka imany na kamoro matis anwang'e. Ionge tich? Yes. Koro idwa ni mondo mi amiyi tich? Koro iwinjo wuoyi matin? Ok in ema nichung' koda motegno kinde mag siasa ka? Ok in ema nitiyo gi top security mara ni en? To ka iduog ilalna kure ma ok aseneni ka bang' muda malach. Duog ilalna? Alal ne wach diere moko ka wuonwa ne theko ga dala kanyo. Notheko nade? Dende ne lit? Dende ne lit. Koro numanyo kode weche mag thieth. Ano wada piny masani to bende tuoche ng'eny ok diwachi? Kamano. Koro iwinjo wuoyi matin? Awinji. Wuonu chwanya. Kendo kinda gi wuonu ok osebedo maber kata matin. Ma miyo kiwacho ni in wuod joka Pius. To wachni ochando pacha ahinya nikech kinde mana dwaro piny. Wuonu ni mane dinona weche te. Ming'eni kura magweng' ka. Wuonu okethona mang'eny kabisa. Manaom nadhi nayawo mbele ka to wuonu chak dinona dina. Naom naporo. Wuonu dinona dina. Naom naporo. Wuonu dinona dina. Mana gi weche moko matindo mag agweng' mag aloyi. Wuonu nunga marach. Pius nga marach. Pius wuonu. Kendo ing'eni nyicha wacho nadhi mi tich maduong' kabisa e kaunti ka. Kendo nago kwan moro kodi maber wuod Pius. To wuonu okethoni. Wuonu no musaliti. Wuonu no musaliti marach kabisa. Ma koro wuonwa ketna tich manade ni yawa. Be ing'eni wuonu nyiche dwa maka kinde moko ka. Kinde mana dwaro piny, kinde mana go siasa. Ma bedo na MCA area ka. Ochwanyo wuonu marach. Wuonu nyiche dwa maka ma nikech wach barup lowo mana nyiew ka eka 6. Nyichi ng'eno dhi ir wuon lobno. Modhi ogo sidindi kuno. Odhi oketo weche obedo matek seriously. Kaka ichwalo wach ni mondo mitera ka polis. Ma awe bedo gi pesa. Kata awe bedo gi rieko. Rieko na ema nogola ok e wach. Agoni mos. Nikech barup lowo ni ng'eno osechanda. To niche gidwa lokore e lobno. Koro katemo mondo mi ago koni mondo ago koni. To babu unen kawa man ni ande kuo. Wana page ang'ama jatelo malich kama chalo kama nyakwalo lo eka 6 kende. Ok inyal. Koro iwinjo wuoyi matin? Ok anyal konyi. Nikech wuonu ng'ama rach. Koro gimitim? Dog dada. Adhi gochoni. Koso in gi wach moro minyakona tokeno? Wach ya jatelo. Wach mane mondo ang'i kaka dwa konyi wuoyi matin? Konya mane kosa wuonwa ta an kana konyi gadiera moko anda chung kod jiere ma idwaro MCA. Niche chung kod janeni ang'eyi sura ni. Gi wich mong'inore ni. Wich ni nyicha neno kinde mag siasa. Kinde cha nyiche dendi ber to sana neno kibero malich manyisore ni kech kai e dier gi jogi. Kech kai gi joga jatelo. Wuonu ema ochwanyi.
kendo wuon umo kethoni ber mane dhi wuok kuoma. Koro gimetem antiere gi puodho moro Kisika. Puodho no nyicha pidhe nyim. Ok ine ka nyicha pok abedo MCA. To nyicha tiyo gi joka ministry mag pur gi. Koro puodho nyicha apidhe nyim. Mano gona simu ka nyoro. Ni nyimba no osechiek molokore rabuor kendo winy ketho. Koro nyima no adwa ni mondo mi adhi amany kaka kae. Nikech nyima oselokore rabuor kendo winy ketho na nyim. Koro adwa ni mondo mi adhi amany kaka ka nyim mondo akel nyim pacho. Akeni nyalo telo na e wach ni mondo idhi ng'ina kaka jogo tiyo na e puodho kanyo nikech adwa ni mondo nyima okelna dala kama piyo kabisa. To jatelo. Yes. Mai tim manade ni jatelo. Mai tich mimi ya to anda tiyo ni kato adwa manwa tiyo go mai tiyo. Oh, ami tich sineno na mi tich matin. Ne wuoi matin. Ami tich tineno na mi tich matin. Ami tich tineno na mi tich matin. Kamano jatelo. Ng'ane ne. Security? Yes. Biane ka piyo piyo. Yes sir. To mai dhigo kanye gimiting'o ne dhigo kanye? Ating'o. Iting'o? Itimo training? Itimo maber to ne ok owinjo bed ni biro kode buta ka owinjo bed ni we e training center. Iwinjo? Ineno nyathini ma wuod joka Pius ma bathaura kan. Ma bende kinde ma okutiyo go kadwaro piny manurita go. Ma nyathi monurita go cha. To kawuono ineno ka dendo kethore dong kata in ok inyal ng'e ni en kawuono. Yes sir. Koro gimitim adwa ni nyathini iseneno kaka polis mako nungo ng'ato. Kaso chalo gimoting'i gi malo matin matinde ok nyon lo. Adwa ni kaw nyathini mondo mi duok dalagi ka tiende ok nyon lo kimako nungone kaka security mara nikech nyathina dwaro dhi miyo tich e puotho man Kisii mana nyisi wachne cha. To neno ni mano tich matin. Adwa ni gol nyathini ka ng'wech. Iwinja? Yes sir. Idwa ni gol nyathini ka ng'wech. Wuoyi matin. Wuoyi matin. Achaya moro donjo ni to en achaya ma ok bi konyi gi nyithindi gi min odi ga nyuolani. Bed ng'ama nigi luor. Kendo ka jatelo wuoyo kodi ipano miye luor maromo nade kata mana oko ka. Omi luor. To nyathi man lich machalo kama mane kaka titar. Chon mane rite dong neno kaka ni ler. Na ler. Ikawa chaya ma wuonu chaya godo. Ok akaw. Idwa ni mondo mi chaya. Ok akaw. Security? Yes sir. Adwa ni mondo mi tich momi rita. Mane momi luongi ni security. To gwen ka daku ne jatich. Mina gwen go chonga kanyo, gwen go chanda malich. Gisi gifuare mana buta ka. Mina gwen go chonga mondo gwen go man gima nyalo chamo. Koro security kaw nyathini ter kumitere. Yar jatelo konya. Ok adwa tugo. Jatelo konya. Jatelo konya.